Naweza kuchukua nafasi ya kumshukuru Mungu wetu ambaye ametupea nafasi ili tupatikane kwa Bwana wetu. Salimia jirani yako kwa mkubwa sana na siku na Yesu. Amen. Amen. Majina yake ni jinsi ameyasema. Kama ujana. Yeye ni mwana wa Uyoma. Yeye ni mzaliwa wa hapa. Yesu alimtendea neema ya wokovu. Na huo wokovu ndio umefanya ameingia hapa. Babake anajulikana kwa Monyango Kabila. Anaishi huko Mlima Pili. Na wanaofahamu wanafahamu kama mjukuu wa Tanda. Mungu ametengeneza nafasi tukutane tena siku hii. Na Mungu abariki mamangu ambaye nilisikia kufundisha neno la Mungu asubuhi. Nilisikia mtumishi wa Mungu akinena na usiku. Na nilisikia mahali Roho Mtakatifu wa Mungu ikipeleka. Na Mungu akanipa nafasi tena asubuhi. Tukapata tena jambo hili. Nikapata kwamba wokovu unafaa ukuongoze. Na wokovu kudumu, ninaona yale yanatenda. Tuko hapa na asubuhi. Ili Mungu ambaye tulisikia akinena nini nasi tena. Mungu ambaye amefanya tumefika kwa hatua juu. Amen. Nilikuwa nasema kwamba wokovu inafaa ukuongoze. Jua yeye ni mwalimu kila wakati. Amen. Lakini anafahamu neno la Mungu kuhubiriwa lazima ukuongoze. Mtu wa Mungu pia anafahamu tumekuwa na yeye jema. Amen. Sasa hizi ninahubiri Kitere huko kwa Umarama. Ndio maana nilitoka nikija hapa. Hata penyewe nikizungumza lugha uelewe. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Koro Nyasaye inyalo winjo dhok duto. Mungu anaweza akaelewa lugha hizo. Koro kata ka nyamwa onge kato to wang'iyo gi jomwa. Kuna binti wa huko na tumewazoea. Nyasaye momiyo wabedo kano. Mungu ambaye amefanya tumekuwa hapa. Nitie weche mang'eny ma onego puonji kata monego wang'e. Kuna maneno ambayo wanafaa wafundishe au tujue Manyalo miyo ng'ato ga hatua. yanayoweza fanya mtu apige Ka hatua. ng'ato osewar morito gimiwinjo wach Nyasaye. Baada ya mtu kuokoka na akaulinda neno la Mungu, Obed ng'ama tin, iwe ni mtu obed mdogo, ng'ama duong', iwe ni mtu obed mkubwa, ng'ama chal nade. iwe ni mtu ambaye anafanya. Warruok en gima ng'ato rito. Wokovu ni kile ambacho mtu To analinda, kaserite, na sasa nikilinda, to nitie jal manyalo telona. kuna mtu ambaye anaweza kaniongoza. Ma awinjo ka mama wuoyo Ambaye ahinya. nilisikia mama akizungumzia Adier wach Nyasaye ka ng'ato orito, ukweli, neno la Mungu mtu to akilinda, nitie gima ber mobiro nwang'o mbele. na kuna kizuri ambacho atakipata Ma mbele. asewuotho e thurwa ka. Nimetembea hapa kwetu, To kinde moko kayalo korgi jatich Nyasaye sani. wakati mwingine nikihubiri kwa kina mtumishi wa Mungu sana. Narado kod jatich Nyasaye nyathi moro matin. Nilikutana na mtoto mwingine mdogo To en e dala to ngima maber. aliyo katika boma, Kaka ng'ama ong'iyo wuoyo gi joma tindo. jinsi nimezoea kunena na watu wadogo. Kitimone counseling iyudo gima iyudo chunye kama nitie. Ukiongea na yeye unapata mali yake. To kichako nyise gima iluongo ni loch mar Nyasaye. Ukianza kumwambia ushindi wa Mungu, To ineno ka koro kendo okeloni din madala. naona sasa analeta dhehebu ya kwao. Onyalo kelo kaka kanisa no chal. Naweza kukuambia jinsi To kanisa wach linavyofanana. momiyo wachung' ka sani. Na jambo ambalo limefanya To tumesimama ok hapa ohew din. limeshinda dhehebu, Kendo be ok wadwa ni wawuo e din ahinya. ahinya. Tena hatutaki tunene Adwa kuhusu nasom mengi wach sana. moro mondiki e Muma Nataka nisome neno ambalo mabe wabiro goye mbaka matin ambaye tutapiga mondiki e Wuok 23 kwan matindo 20 katika kitabu cha Kutoka mabende wabiro winjo to wawinji nowacho ang'o. ambayo tutasikia na tusikie nasema nini. Bwana asifiwe sana. Amen. Opak Yesu. Amen. Opak Yesu. Amen. Ma wanie piny Uyoma. Hapa tuko Uyoma Awacho ni an ja Uyoma kacha. na nimesema mimi ni mwana wapo Uyoma. Adak e got Odiero ka ma dalane Naishi nitie. hapo mlimo Biero ndio kuna Koro eka bende ajaka gwenge chaka kendo machiegni. na tena nimeoa hapa karibu. An mana e dho Masala ka to be Masala ne madak. Niko hapo Masala napo pia ni Koro maandamano. Nyasaye oyie mondo ayudora ka. Sasa Mungu ameniruhusu Kata nijipatikane bed ni hapa. weche tek to Nyasacha obiro Iwe ni konya. maneno ni magumu na Mungu atatusaidia. Wach madwa nosom e Wuok 23 kwan matindo Jambo baya. kwan matindo 20 wacho ni Nataka wasome katika kitabu cha Kutoka Ne ishirini. aoro malaika e nyimi mondo oriti e yo kendo tel nyaka idonji e kama na ka, e kama aseloso. Bwana asifiwe sana. Amen. Oda mar Nyasaye Amri la Mungu owacho ne nasema kwamba aoro malaika e nyimi nilituma malaika mbele yako mondo oriti e yo. ili akulinde njiani. Wuoth ma wawuotho mar warruok en wuoth. Safari ambayo tunatembea wokovu ni To wuoth safari, ng'ato wuotho mana e yo. na ni safari mtu anatembea njiani. Yo kama ji wuothe yo oting'o weche mang'eny. Njia mahali watu wanatembelea imebeba mambo mengi, Yo nigi gik mang'eny kabisa. yana vitu mengi zaidi. Ne wago mbaka e yorwa ma kae mar Uyoma. Tulikuwa tunapiga hadithi kuhusu hii barabara E kinde yako. mag yo mar Uyoma ni ndalo machon. Kwa wakati wa hii barabara, wakati wa kitambo, Kane iwinjo ni ng'ato wa Kisumo to pok ochopo to uliposikia kigeno. mtu amefika, amekuja akitoka Kisumu hajafika, usitumaini. Onyalo nindo oko kata onyalo chopo. Anaweza lala nje ama anaweza Nikech fika, ndara nok ber. kwa sababu barabara To iko sawa. kawuono en ndara mogo lam. Na leo ni barabara ambayo To imetengenezwa, lam ni be nigi rachne kendo nigi na berne. hii lami ina ubaya na tena ina uzuri wake. Jomosedak e lam ka ong'eyo. Wanaoishi hapa Lam wanaofahamu, ni osetero nyithindwa. imepeleka watoto wetu, Lam osetimo madongo. imefanya mambo makuu. To Roho Maler wacho niya, Na Roho Mtakatifu na nini, ne aoro malaika mondo oriti e yo. nilituma malaika kulinda njiani. Irito ng'a? Wanalinda nani? Irito ng'at mobidho gimiluongo ni war. Wanalinda yule ambaye ametengeneza kile ambacho Madwaro kinaitwa wuoth kod wokovu, wach Nyasaye. ambaye anataka kutembea pamoja Madwaro na neno kata la ng'ama Mungu. tin Atakiwa to mdogo odwaro mondo Nyasaye nogole na kamoro anataka Mungu amuondoe mbali osude kama chielo na msongeshe mbali kendo kwingine. mondo ochopi e ngas na moro. tena afike katika kiwango Roho kingine. Maler wacho ni ne Roho Mtakatifu aoro inasema malaika natuma mondo malaika oriti e yo. ili akulinde Jolueny, njiani. Yo nigi weche mang'eny. Njiani yana mambo mengi, Yo ting'o bugni, imebeba mambo yo mabaya, ting'o kuthe, imebeba miba, yo ting'o thuonde, yo ting'o gik malich. imebeba majoka na vitu Kama mana mabaya. ni Nyasaye wacho ni ariti e yo. Isipokuwa Mungu anasema la Manyiso kungoja ni njiani, ng'ama oriti yule ambaye amelindwa en njiani ng'ama gima nyarach manyalo time e ni yor mtu ambaye hakuna kibaya kinaweza Mak mana mtendekea. ni ka ng'ato obar mowe Isipokuwa wang'ayo. mtu akiacha njia, Ka en ng'ama nyo wuotho e yo, akiwa ni mtu ambaye alitembea to njiani obar na kawacha, owe yo manoluwo. ameacha njia ambayo alikuwa Mano to anafuata. nyalo po ka gimoro oyude e yorno. Anaweza shtuka kitu To imempata sama kwenye oyude e yo ka na nobaro, wakati ilimpata hapo kama ing'e ni ame mano en wach machielo. hiyo ni jambo lingine, To Roho Maler dhi dhi tisha. na Roho Mtakatifu inathibitisha An aritu e yo. kwamba nitawalinda Manyiso njiani. ni wach warruok Na maanisha neno la mana wokovu awinjo kipuonjo ambalo nilisikia en wakifundisha yo. ni njia, Amen. To yorno na hiyo njia ibiro riti italindwa ka in be iyie mondo irite. kama wewe umeamini kulinda, Iriti yo obed maler. kulinda njia To iwe Nyasaye safi. ogolo wach maler. Mungu ameondoa neno lingine, Aoro malaika mondo oriti. nimetuma malaika kulindea. Jalweny sama iwuotho e wang'ayo, Wakati unaotembea odwa njiani ni ibed motang'. ni vizuri kuwe Nikech macho, yo dwa ni ing'i maler. kwa maana unataka utazame Ka njia ok vizuri ing'iyo bathe koni kod bila koni. kuangalia huku na huku. Ka in kijana matin, Kama wewe ni kijana to mdogo iseyie mondo iwuoth e na wang'ayo. umeamini kutembea Kata njiani, in nyako mapod tin, ama wewe bado ni binti onego mdogo, ing'e ni wuotho e yo nigi weche inafaa mang'eny. ujue njiani yana mambo Ma mengi ka iwuotho e yo, ambao ukitembea to in ema ibiro ng'eyo ni adana wuotho e yo madhi na wewe kanye. ndio utajua nataka nitembee To kwa njia ka be gani. in ng'at mawuotho to ng'iyo bathe Na gi kama koni ni gi wewe mtu koni, ambaye anatembea na anaangalia upande ibiro po wake, kata kowari to ibiro duogo ng'eyi. utashuka hata kama umeokoka na utarudi na mimba. Amen. Amen. Ibiro yudo ka ok in ng'ama ne ji paro. Utapata kama wewe si watu ambao To watu kidimo wang'a yori piyo, na ukitembea vizuri ma kwa ing'iyo njia, yo monego iluw, na ukatazama njia ambayo to unafaa ibiro kufuata, neno ka yorno oriere na mowinjore. utaona njia imenyooka vizuri Koro na Nyasaye mogolo na oda, Mungu ambaye ametoa en ema owacho wach moriere niya, yeye ndiye amesema hiyo neno kwamba, aoro malaika e nyimi natuma malaika malaika mbele Mondo yako oriti e yo. Ili wakulinde njiani. Amen. Gik miwinjo Roho Maler e puonjo Vitu kaka. ambazo ulikuwa unasikia Roho Mtakatifu na Gin gik moko ma samoro ng'ato radogo mana e kor yo. vitu ambazo pengine mtu anakutana nayo njiani. Ka koro wuotho kodhi. Sasa akitembea akienda Tipo korado kod weche na moko. unashuka na kutana na maneno Ma mengine ka ok irito yo maber, ambaye kama hujalinda njia tibiro nzuri, nwang'o ka weche gi keto ni bura. utashuka ya maneno Ae yanakutia weche gi hukumu. chako chando Na chunyi. yanaanza To kukutesa tami kwa timo Mungu. gimonego Na itim. yanakushinda kufanya kitu ambacho Kanisa mar jomaler. Kanisa Joma yie mawinjo wach Nyasaye. wale ambao wameamini Wach wanasema neno la Nyasaye Mungu. ober. Neno la Mungu ni To en njema en wuoth. Na ni safari, En e yo. ni njia. Wan yo wan e yo wawuotho wadhi. Njiani tunatembea tunaenda. Weche ng'eny e yorno. Mambo yako mengi njiani. To Roho Maler. Na Roho Mtakatifu. Amen. Wachonwa wach maler niya. Inatuambia jambo lingine kwamba- Anariti e wang'ayo. kwamba nitakulinda njiani. Bwana asifiwe sana. Nyasaye ogolonwa oda. Mungu ametutolea amri. Obiro ritowa. Atatulinda. Manyiso ni samoritowa no. Inamaanisha wakati Wan ema nyaka ametulinda, warit wachni. ni sisi ndo lazima tulinde neno lake. Somare ka piny winj ni wachni. Ne aoro malaika e nyimi mondo oriti e yo kendo terni nyaka idonji e kama aseloso. Kendo tel midonji kama Na aseloso. kuongoze uende mahali umetengeneza. Kungreuru e nyime kendo uwinj dwonde. Bwana asifiwe sana. Manyiso ni ng'ama wuotho e yorno Inamaanisha yule okungore. ambaye anatembea kwa njia lake anadumu. Muma wacho ni kungoreuru e nyime. Nasema mdumu mbele yake. Jomaler ka ng'ato oseyie wuotho Watu wach. takatifu, mtu akikubali kutembea kwa Oyie Mungu, wuotho kod wach na Nyasaye. amekubali kutembea na neno Nyaka la Mungu, ikungori. lazima udumu. Ng'ama kijana nyaka kungore. Lazima kijana adumu. Miyo maduong' nyaka kungore. Mama mkubwa lazima adumu. Jaduong' mar dala nyaka kungore. Mzee wa boma pia Koro ok lazima. ibed abeda jal ma tho donjo adonja e wach moro Hakuna mtu amora. ambaye anaingia tu kwa jambo Wach lolote. moro amora mosieko. Jambo lolote ambalo limeingia Ni idonje. kwamba unaingia. Nafwenyo gimoro. Niligundua kitu. Kaka mama winjo kawacho wach moro. Nilisikia mama anasema jambo. Ninyalo yudo ka ng'ato kata miyo mowar ka minwa ni holo Unaweza loan to kupata tame chulo. mama mkubwa kama huyu anakopesha loan. Ing'e ni ng'ama oyie wuotho e yor wach Yule ambaye Nyasaye. ameamini kutembea kwa neno la En Mungu. ng'ama pache ler. Yule aliye na akili Ma kata timamu. ka bed ni idhi e buch chama Hata sani, ukienda kwa chama to sasa in hivi ema iyieri jakom. na ni wewe ndio wanakuchagua kiongozi. Bwana asifiwe sana. Mama idhi item kawuono kiny. Wewe jaribu kesho. Ibiro yudo kiyieri jakom kiny. Napata wanakuchagua mwenyekiti kesho. Bwana asifiwe sana. Amen. Nikech iyudo ka pachi ber. Kwa sababu wanapata uko na To mawazo. gima biro gwenyi Na kanyo kile ambacho en gik utakuta mabiro timore kanyo. vitu ambayo Aeto yatatendeka. ibiro yudo ka ka gigo osechako timore. Utapata vitu To nikech joka ng'eny to in Na in kwa in sababu kendi. wale wako wengi na Gibiro wako madhi. Watakukunywa. Gibiro madhi. Watakunywa. Bwana asifiwe sana. Gibiro timo ang'o? To sama gimadhi Na wakati huo to gibiro tami e timo gimonego itim. watakushinda kufanya kile ambacho Roho unataka. Maler wacho ni Na Roho Mtakatifu nanena kungri e nyime. kwamba idumu mbele Ng'ama yako. kungore jolweny Na ambaye anadumu mbele yako. okungore mondo kik okos ne ng'ato. Anadumu kwamba ili asitekosee mtu. Koso kungruok cha en nang'o? Ha? Bwana asifiwe sana. Ng'ama kungore en ng'ama ritore. Eh, ajilinde ili asikose mwingine. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Nyiso ni okungore oritore e nyim Nyasaye. Inamaanisha amejilinda mbele ya Koro sama Mungu. ng'ato dwa ni mondo owuoth e nyim yo, Wakati mtu anataka kutembea to njiani, nyaka oritore. lazima ajilinde Okungore e nyim wuoth. kwamba aendi tu. Kik ibed ng'ato ang'ata ma dhoge yom. Siwe mtu ambaye ako na mdomo Mawuotho awuotha kaka en ambaye emong'eyo. anatembea jinsi anavyo. Loch ma wan go e nyim wach Nyasaye. Shida ambayo tuko nayo Ni mbele ya Nyasaye nogolo oda. kwamba Mungu alitoa amri Bwana asifiwe sana. Ni noritwa e kor yo. kwamba atatulinda Kata njiani, wuodhni tek, hata iwe safari kata lweny ger, iwe kuna to vita. Nyasaye owacho Na niya, Mungu amesema obiro golo malaika ataondoa mondo malaika orit ng'ama tin, ili alinde mtu orit mdogo, ng'ama duong'. alinde mtu mkubwa, Amen. Orit ng'ama tin kendo orit ng'ama nade? alinde mtu mkubwa na Ng'ama mtu duong'. mdogo. Manyiso ni e kinde duto kata tin kata janyodo Inamaanisha ariyo, wakati wote hata ukiwa mdogo ama kuna watoto kata in ng'ama pod eka yom pod idwaro arus kama sani. ni mtu ambaye bado anataka harusi Gima sasa, nyaka wang'e mondo wabed kile joloch ambacho lazima tujue tuwe e washindi thurwa kama wantie. kwa hapo ulimwengu mahali tulipo. Amen. Ing'e ni ma Uyoma. Hapa ni Uyoma, Jo Uyoma modak e Uyoma kong'eyo. wala wa Uyoma hapo wanafahamu. Amen. Uyoma ka nitie chik mar Ramogi mogur gi mos mar Hapa piny. kuna sheria ya mila ambayo imewekwa chini kwa Jo Uyoma man ka Bwana asifiwe sana. Amen. Koro achwanyu. Jo Uyoma chwanyu. Uyoma ni wakwa. Bwana asifiwe sana. Koso ukia ni nitie Ramogi gweng'ni. Ama Nitie. kuna mila Mogur matek. ambayo imewekwa kwa sana. Eh, minwa ma min dala ni gani? Amen. Bwana asifiwe sana. Opaki zaidi. Amen. Eh, eh, kawacho mano ting'eyo. Nikisema hiyo unafahamu. Nitie gik mogur ka matek. Kuna vitu ambayo yamewekwa To hapo. sama ng'ato dwa nowuoth e nyim Na yo, wakati mtu anataka tembee njiani okungore e nyim Nyasaye. na anajilinda mbele ya Mungu. Ng'ano dwaro mana winjo wach Nyasaye, ok odwar winjo weche ma koni gi koni. Hataki kusikia maneno ya huku na Odwaro huku. mondo owinj ochom wang'e tir. Anataka lenge macho yake. Awacho ni an ajaoyom. Nimesema mimi ni mwana wa Bwana asifiwe sana. Amen. Opak Yesu Ruoth. Nitie weche mang'eny ma waseromogo. Kuna maneno mengi ambayo tumekutana Ka an nayo ok aluor wacho ni an e dala maduong' ambayo siogopi kusema ni kwa boma ma ji kubwa, ng'enye kabisa. ambayo watu wako wengi sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ging'eny adier kaka iwinjo Wako wacho. wengi jinsi unavyosikia. To mak mana niya, Isipokuwa nochopo kama wuora nowachona gi dhoge. fika mahali babangu aliniambia Awe iwuoth gi Nyasachino. nimekuacha tembee na huyo Mungu wako. Amen. Amen. Gimomiyo nowacho mano, Sababu alisema hiyo. nikech nayie mondo awuoth kod wach Nyasaye. Nilikubali kutembea na neno la Mungu. Ma kata bed en wuon manong'eyo chike mag luogo, Hata yeye kama alikuwa anajua hizo mila za ne ok ayie donjo e gikego. sikukubali kuingilia vitu vyake. Amen. Amen. Ma kata kago dalana, Hata kama nilitoka nitie kwa weche manowuok, kuna maneno ma ji yalitoka. owacho weche mane ginyalo wacho. Watu wakasema maneno ambayo Nikech wangesema. ok aluwo Kwa chikegigo. sababu sikufuata To mila gima zao. mora, Na kile ambacho opak Nyasaye. kinanifurahisha. Ni Nyasaye manoritowa e yo. Mungu ambaye alitulinda. Ok inyal we Ramogi tiek ng'ato. Huwezi Kamano. kumaliza mtu. Hey, Ok inyal we. Kamano. Nikech Nyasaye ong'eyo ni gimitimono, Mungu anajua kile ambacho itimo tunafanya. mondo imi nyingi duong'. Tunafanya ili tumpe jina Ok lake. itime mondo nying Nyasaye oyany. Fanya ili jina la Mungu. Koro liwe. sama iwuotho e nyim Nyasaye, Wakati natembea mbele ya tiwuotho Mungu. king'e ni nitie gima ber midwaro. Leo ukijua kuna kizuri Nyasaye unahitaji. no nyaka bed ni Nyasaye. Huyo Mungu lazima abaki kuwa Mungu. Amen. Muma wacho ni aoro malaika Kwa hiyo inasema nimetuma malaika mondo oriti e yo ili akulinde njia kendo telni. na tena kuongoze. Amen. Amen. Onge gima ok nyal timore. Hakuna kitu ambacho haiwezi tendeka. To duto timore atima. Na yote yana Jaduong' owacho niya, Kungreuru e nyime kendo uwinj dwonde, kungreuru e nyime kendo uwinj Mjilinde mbele dwonde, yake na msikie sauti kik yake. umiye kecho. kik umiye. Amen. Kik umiye ang'o? Na msifanye akwazike. Umwami ah, umwami Yesu ikom. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Eh, kwa yalo to wacho ni umwami Yesu ikom. E piny mwaka Koro wach ka to wawacho ni opak Yesu. Sasa tuseme Bwana asifiwe. Gima wacho en niya, Kile ambacho nasema ni kwamba ng'ama dwa wuotho e nyim Nyasaye yule ambaye anataka kutembea mbele nyaka okungore. lazima ajilinde. Iwinjo kijende matindo, Nasikia vijana wadogo. nyaka wa Nyasaye ng'ato kungore ni. Safari ya Mungu mtu anajilinda. Mine matindo, Wanawake wa Nyasaye ng'ato kungore. Neno la Mungu mtu Sama anajilinda. iwuotho e nyim Nyasaye, Wakati tunatembea mbele ya kungori e nyim Nyasaye. Nilinde mbele ya Manyiso ni bolori Namaanisha e nyim umenyenyekea. Nyasaye no. Umenyenyekea mbele Kidwa ya ni ne Mungu. tije madongo ma Ruoth Ukitaka timo, kuona makuu ambayo Mungu nyaka in anatenda, emikungori. lazima ni wewe Nikech unyenyekee. Nyasaye biro miyi teko, Kwa sababu Mungu atakupa- Nyasaye biro puonji Na Mungu atakufunza mar kalo thimbe te. ya kupita jangwani. Amen. Amen. Gweng' ni endi kata ka jogweng' ni mosemino ka namano mondi ne twi lwedo e dhoge ka gin jomong'eya gweng' ni wase asewuotho. Hapa nimetembea. To an no ayudo warruok ka jahigni 19. Nilipata wokovu nikiwa miaka 19. Bwana asifiwe sana. Amen. Opak Yesu Ruoth. Amen. Jomoko nitie mane owuoyo marach Kuna wengine waliongea vibaya. mowacho ni Jack in onge gima inyalo timo. Wakasema wewe hakuna kile ambacho unaweza Jack in kufanya. in ni be ngima adier. Wewe pia uko na wai. Yawuoyi ne wacho mago. Wale wao walikuwa Joma nasema ne wacho gi moko kawuono onge. wenye walikuwa nasema elewa wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Moko kawuono onge. Leo wengine To hawako. mak mani an ayie ne wuoth gi Na Nyasaye. isipokuwa mimi nilikubali Sani kutembea na higni yeye. koro wahawo higni ma wahawo mana 50. Sasa hivi tunaelekea miaka 50. Bwana asifiwe sana. Amen. Gimomora niya, Kile ambacho kinanifurahisha wach ni Nyasaye kwamba pok oyany. neno la Mungu bado halijatimia. Gima wacho niya jomatindo, Kile ambacho nasema wana wach Nyasaye ng'ati marito. neno la Mungu ni mtu To analinda ikungori akunga e nyime. na unajilinda mbele Kata yake. ibedo notek. Iwe ni ngumu Amen. To nitie gima Nyasaye biro timo na kuna kile ambacho Mungu ma in iwuon anatenda ema ibiro ng'eyo. ambayo wewe Sama utajua. ng'ato kungore e nyim Wakati Nyasaye, mtu anajilinda mbele ya Nyasaye Mungu nopuonje na huyo Mungu anamfundisha gimonego tim. kile ambacho anafaa kufanya. Baba, som iwinji kadhi piny. Owacho niya, kungreuru e nyime kendo uwinj dwonde, kik umiye kecho. Niwira ok nowenu kethou nikech nyinga nie iye. Aha. Eh, to ka niwinj dwonde adier Ah. kendo timo duto mawacho, Ehe. eka nabed jawasik wasiki. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Yaani ka in iwinj dwondi adier, Inamaanisha kama utasikia sauti yake mitim duto ma Roho Maler wacho, fanya yote ambayo Roho to Mtakatifu nobed anasema. jasik wasiki. na atakuwa dui wa dui Koro wako. jal mathiano ma ok dwar ga ni dhi Yule maber, ambaye nadhi yake hataki kuendelea ibiro vizuri, yudo ka Nyasaye yani malo. utapata Mungu anamuinukia. Amen. Ji nyalo wuoyo Watu wanaweza Wanaweza To wakanena. Nyasaye nobedo Nyasaye. Na Mungu anabaki kuwa Mungu. Emomiyo ka in ng'ama tin, Ndio ndiposa ukiwa mtu mdogo. in miyo manyo kendo inyoro, Wewe ni baba aliyeleka. to iyudo gimiluongo ni waro. Ukapata kile ambacho kinaitwa We wokovu. luor kata ji wacho ang'o. Wacha kuogopa na In rit watu. wach Nyasaye. Wewe linda neno la Mungu. Amen. Kata ji wacho ang'o jolweny. Iwe ni watu wanasema We ni uru watu chandruok wanasema. weche mang'eny. Wacheni kujisumbua na Nyasaye maneno mengi. mwatiyo neno Na eno, Mungu ambaye en tunamtumikia. emobiro Ni kedonwa. Mungu ambaye Kendo atatupigia. obiro lochonwa. Na tena atatushindania. Bwana asifiwe sana. Amen. Opak Yesu rabi. Amen. Nyasaye ma wang'i nyime jolweny. Mungu tulio mbele yake. Onenowa kaka wachal. Anatuona jinsi. Oneno ng'ato ng'ato kaka obedo. Anaona kila mtu. Kata jinsi ng'ama alivyo. tin kata ng'ama duong'. Wewe ni mdogo ni mkubwa. Kungore e nyim Nyasaye. Jilinde mbele ya Mungu. Haleluya. Amen. Opak Yesu ahinya. Amen. Ng'ama okungore jolweny. Yule ambaye amejilinda Ing'e ni wanavita. gweng'ni nyaka josiasa nitie. Najua hili kijiji kuna Iyudo ka ji ok okungore. Unapata watu hawajajilinda. Jomoko nitie ma kinde siasa Kuna wengine ambao ok iyudo kata e lemo. Wawezi enda kanisani. Ok inyal nwang'e. Hawezi enda. Amen. Amen. Ok inyal yude. Huwezi mpata. Kinde no endo jo lembe ogone absent. Wakati huo yeye anachelewa. Owinjo ni MCA ni kama riga. Anasikia MC yako kama. Oseringo kuro. Yeye amekimbia. Owinjo no okalo dhi goto diero ka. Amepita kaenda kwa Oseringo dhi kono. Yeye ameenda huko. Yani ok obed gi kwe. Yeye hakui na amani. Nikech ang'o? Sababu gani? Opak Yesu ahinya. Odwa bedo ber, odwa bedo maber ne piny. Anataka kukua nzuri. Ok odwa bedo maber ne Nyasaye. Kukua nzuri. kwa Tiwinjo Mungu. ni ajalweny. Na unasikia wewe. Ng'ama oyie mawuotho e nyim Yule ambaye Nyasaye. ameamini anatembea. Ok ibi nindo kech. Hautalala njaa. Amen. Ok ibi nindo. Hautalala. Ibiro mana chiemo. Utakula. Nikech ang'o? Sababu gani? Nyasaye biro menyoni. Mungu atakutafutia. Biro miyi rieko. Atakupa hekima. Mar mondo iyud gik mabeyo. Utafuta vitu Ma ji ok dhigo ka josiasa. ambazo watu wengi leo kwa wanasiasa. Koro e kinde matin ni joma Kwa tindo. wakati huu watu wadogo. Amen. Sama wagikin. Wakati ambao Ang'e ni tumefikia. samoro kawuoyo kamano. Najua pengine nikinena hivi. Jomoko neno ni mago gik monego wach e kinde siasa. Wanaona hivi vitu wanafaa sema wakati wa siasa. Bwana asifiwe sana. Wawacho awacha samoro maneno Wacha kende. niseme tu wakati wa Ninge- mtakatifu Joma umefika. tindo Kwa itiyogo. maana watu wadogo Kendo wanatumiwa ngimagi na kethore. tena maisha yao Nikech inaharibika. kia gimonego Kwa gitim. sababu kukosa kujua. An ing'e ni kata sani. Najua mimi hata sasa hivi. Kawacho ni pes jasiasa asechamo. Sema pesa ya wanasiasa. Asechame mana kabiro e odi. Na pengine nimekula nikija kwako. Opake sahihi. Kasebiro kanye. Kata kabiro iko kamoro. Kama nikuja kupika mahali. Nikech kuonde iko to tinde ka gembu to tinde pesa ne ni oko. Sababu huko Kidhi ke liel ka liel to iyud ng'ani Nenda gol kwa pesa. mkutano wakati huyu atoe. Bwana asifiwe sana. Mano kende. Hiyo tu. To ni an ema adhi apango laini. Ati mimi ndo nimeenda kupanga laini Mana ka dhako ema okelo takia. kama mwanamke Nikech ndiye dhako to wan ji adi modak e ot achiel. sababu tuko watu wawili wanaishi Opake kwa sahihi. nyumba moja. Opake Ruoth. Amen. Koro ok ikel na jochiegi to naneno ka ng'ane. Kwa mtu fulani ndio Gima temo wacho en niya, kile ambacho nataka. los Nyasachi. Kwa hiyo naeleza Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Iloso ang'ono. Miyo matin kiloso Nyasaye. Mama mdogo tengeneza Iwinjo Mungu. kata ka mine ni gike ni nyathiwa. Hata mahali umefika mtoto. Ka iyie mondo ilos yor Nyasaye. Pale tengeneza njia ya Mungu. Nyasaye no noked gi Na wasiki. huyo Mungu atapigana na Nyasaye no adui wako. notim gik Na mabeyo. huyo Mungu atatenda Koro mambo mazuri. Muma wacho ni anatelnu e yo Angali nasema nitawaongoza. kendo anaked kod wasiku. Tena nitapigana na adui yenu. Amen. Amen. Anaked gang'o? Nitapigana na Wasigu. Nyocha machiegni ne an Mount Kenya University in Thika. Karibuni nilikuwa chuo ya kikuu ya E Mount wige Kenya. moko adek modong' chieng'ni. Hizi wiki mbili za nyuma. Sama nadhi e Thika, Wakati nilienda Thika. to nitie kijana moro nayalone kadak e piny Sabera. Kijana mwingine nilimhubiria nikiwa Be Thika. nawuoyo kode ka kore ka en odhi e high Na school. nilinena na yeye akiwa anaenda shule. Wach ya Nyasaye upili. mane owacho no Na odonjo e neno la chunye Mungu ambayo kabisa. tulisema iliingia katika moyo wake zaidi. Bwana asifiwe sana. Amen. Koro sani en Mount Kenya. Saa hizi ako shule ya Sama nawuoyo kode e piny Mount Kenya kanyo, Wakati nilinena na yeye kule onyisa ni Mount Kenya. pasta weche mane ipuonjowa kapod wan joma tindo. Mchungaji, maneno ulitufunza tukiwa wadogo. Emomiyo abet e university. Nimefanya nimekuwa chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Sani koro en e third year. Saa hizi ako kwa miaka yake. Nitie gik ma joma tindo radogo Kuna vitu watu wadogo ma wanafanya ok inyal dhiro ka in kendi. ambazo huwezi ukasukuma ukiwa peke yako. Ng'ama nyalo loyoni Na yule nani en mana Nyasaye miwinjo ipuonji Ni sani. Mungu ambaye unasikia tunakufundisha sasa. Amen. Amen. Anabed jasik wasiki. Nitakuwa adui wa adui wako. Anabed jasik ang'o? Nitakuwa adui wa adui wako. Manyiso ni kobedo jasik wasiki Inamaanisha kiwa adui wa adui to wako. kata bed ni chunje mang'eny biro. Iwe ni mioyo mengi anakuja. Obed chode, Iwe ni msherati, obed mer, iwe ni kulewa, obed gik ma ji timo. iwe ni vitu ambavyo watu Minewa ma jonyuol jothurwa. mama ambao Bwana asifiwe sana. Amen. Minwa sani walemo matek Sasa hivi tunaomba mondo sana nyigi ka gi yawuoti ka ili wale watoto odonj e university. waende chuo To gik matimore na kugo yale ambayo yanatendeka ok gin gik mayot. sio vitu ambavyo ni rahisi. Amen. Amen. Ka ok Nyasaye motelo Kama sio Mungu ndiye ameongoza, to ok wabi nyalo na kendwa. tutaweza peke Mano yetu. emomiyo dhako dwaro muonyo Nyasaye. Maana nataka mwanamke ambaye Odwaro dichuo momako Nyasaye. Nataka mume ambaye Mawacho ni kata lweny ger. Ambaye inasema vita iwe ngumu. Tabiro rito wach Na Nyasaye. nitalinda neno la Mungu. Kata ji wacho ang'o? Ndio watu wanasema Tabiro nini? dwaro mondo abed gi Nyasacha. Nitakuja nikuwe na Mungu Abiro wangu. dwaro mondo adhi kode. Nataka niende na Abiro yeye. dwaro mondo amakra kode. Nitataka nishikane na yeye. Bwana Yesu sana. Wach Nyasaye en gima irito. Neno la Mungu ni kile ambacho Muma ninalindwa. wacho ni en aritu e yo. Na ninasema nitawalinda njiani. Sani kamineno ga kanyo. Saa hizi wakati tunatuona Jaduong' hapa. ji oyie lemo to Roho Maler to ok pong'. Tumekubali kuomba na wajazi na Roho Mtakatifu. Ma kidwa chako Roho Maler Nataka kuanza huo Roho Mtakatifu. tichwanyo ji. Na kuanza watu. Amen. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Jadi huko Roho Maler. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine pia hata wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu, Kijo kwa watu roho Roho Maler. lakini saa hii ukianza kuchunguza hizo roho zao ni roho tu za fitina na uganga na mambo zingine Gin roho mag weche mang'eny ambaye hata huwezi ukaelewa. ma ok ginyal ng'eyo. Bwana asifiwe sana. Hata ukianza kuchunguza Kata kichako utapata mahali utasika itakushinda. wayudo kamoro tami. Bwana asifiwe sana. Roho ma wantiyone kata mowuothone Roho ambayo tunatumikia ama tunatembea nayo. ng'ama okungore e nyim Nyasaye Yule ambaye amejilinda mbele ya Mungu ema biro yude ni yule ambaye ma ataipata. Nyasaye dwa ni mondo osim Ambaye wasike. Mungu anataka ashinde viwanja. Wanie wuotho jolweny Tuko safarini wana pod awacho mana na mano bado to ninairudia. wuoth ma wanitie Na safari tulio minena matin wanawake owetena mandugu joyalo wahubiri bisobe maaskofu wakungore uru e tujilinde nyim Nyasaye mbele ya Mungu manochweyo nam ambaye aliumba to bahari chweyo got na kaumba to chweyo milima nam gi polo na gi got kaumba milima mbingu na nchi, nikech wan e nyim Nyasaye. kwa sababu tuko mbele ya Sama Mungu. ng'ato dwa neno duong' Nyasaye Wakati mtu anataka kuona nyaka ukuu wa Mungu, okungore e nyime. lazima ajilinde, Timri atima nono ifanye bure, we nenori ka ng'ama lich usijione kama mtu we nenori ni mkubwa, ng'ama duong' usijione mtu mkubwa, timori nono. ifanye Amen. Mondo Nyasaye obi oa malo. ili Mungu akainuke. Yaye Nyasaye oluongo joma kare. Mungu ameita watu To kamili, biro dwaro kijana moro atataka kijana mibiro timie nene ambaye ni watasikia kijana ni nyaka ne war. kijana tangu Pok wayudo wach moro kuome. hajawahi pata jambo lingine kwake. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Tiyudo ka kijana noware kawuono Pata kijana ameokoka bang' higni ariyo oonge baada ya miaka mingi owe warruogno iwinje omielo dombolo kamariga kwamba anasika sasa kiny ochako duogo kiny iwinje nomielo dombolo Kesho bondo. anarudi sijui anacheza bondo. Bwana asifiwe sana. Talo bok tale. Na yeye pia ulizwi. Gima atemo wacho en niya, Kile ambacho najaribu kusema ni e kinde kwamba ma wanitie sani kwa wakati tulioko en sasa, kinde ma ng'ato ritogo wa wakati Nyasaye ambao tunalinda neno la mondo Mungu, ine duong' mar ili Jehova tuone ukuu wa wane Jehova, tije madongo ma Ruoth tuone timo. kazi makubwa ambayo Mungu En anatenda. wakungore e nyime Tujilinde mbele e yake kinde duto kwa kila mondo wakati, wane ng'wono ili Nyasaye. tuone neema ya Mungu. Kungori e nyime, Jilinde mbele yake, kungori e nyim Nyasaye. jilinde mbele ya Mungu. Muma wacho ni nyalo bedo jasik wasiki. Bali nasema atakuwa adui wa Wasigu mine notamo ji ni ok Adui ambao somo. unaona wanashinda watu kusoma. Mine na kod owetena. Wadada na Kata gin wasigu matamo nyithindo ok Adui som. ambao wanashinda E dala watu kusoma. mitede no endo. Kwa boma unaoleka. Bwana asifiwe sana. Kungori akunga. Jilinde tu. Rita rita Nyasaye. Linda tu huyo Nyasaye Mungu. biro puonjo Na nyithindo. huyo Mungu atafundisha watoto wako. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyasaye biro puonjogi. Mungu atawafundisha. Nyasaye biro miyogi gik ma gichamo. Mungu atawapa yale. Nikech samoro miyo moro ni ka. Kwa sababu kuna mambo mwingine En hapa. gik mineno donjego. Vitu bana Odonje ni mondo ojuk nyithindo. Ingililia ili apate. Nyathi ok inyalo juko Wewe huwezi gi ukapata paro ni mtoto. iwuon. Na mawazo yako peke yako. Nyathi ok inyalo juko gi paro. Huwezi ukapata mtoto na mawazo yako peke To yako. mana ka ng'ato oyie kuom Ni Nyasaye. kama mtu ameamini kwa Owacho ni Nyasaye matiyone. na akasema Mungu ninao Ok abi weye kama entie. Nitamwacha mahali. Abiro go kode hatua. Nitapiga na yeye. Abiro dwaro mondo ane gik madongo. Nitataka nione makubwa. Mondo ng'ato otine Nyasaye. Ili mtu amtumikie Mondo Mungu. ng'ato ka ng'ato Ili kila mtu otim gima ber afanye e kizuri nyim Nyasache. mbele ya Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyaka ikungori e nyime. Lazima ujilinde mbele yake. Haleluya. Paki sahinya. Nyaka ikungori e nyime. Lazima ujilinde Sama mbele ikungori yake. e nyim Nyasaye, Mali wakati eka Nyasache nobiro ani malo. huyo Mungu atakuinukia. Jal mwawuoyo kuome Bila ambayo tunanena kumhusu. ma koro wayalo sani Ambaye tunahubiri. ma en Yesu ma Nyasaye. Ambaye ni Yesu na En jal ma nyo okungore. yule ambaye alijilinda. Okungore e nyim wuonwa. Amejilinda mbele ya Kata ji Mungu. wacho ang'o? Hata watu wanalia. En okungore akunga. Yeye amejilinda tu. Ok odwar weche mang'eny. Hataki maneno Dai mengi. kata in e ujauyo, Hata kama wewe ni mwana wa kata in Mungu. jagem, Hata kama ni binti wa kata iwuok e Mungu. piny South Hata Nyanza, kama umetoka wapi. gima wacho ni niya, Kile ambacho nakwambia. haleluya, Amen. dala midakeni, Kwa boma unaoishi. in emonego iloke, Ni wewe ndio ubadilishe. obed gima ber. Ili iwe kitu. To in gi teko Na una nguvu mar rito Nyasaye, ya kulinda mar Mungu. timo gik maber Ya kufanya monego ng'ato ka ng'ato tim, ambaye kila mtu mondo dakika mogik, ile dakika ya mwisho haleluya, Nyasache noa malo, ili Mungu wetu ainuke. Nyasache noa malo, Mungu wetu ainuke. obiro a malo nang'o? Atainuka kwa Mana nini? kiyie rito Kama Nyasaye, umekubali kulinda mana kiyie timo gik maber Umekubali kutenda ma mazuri Nyasaye dwaro. ambazo Mungu Emomiyo anataka. kinde duto jolweny Ndio maana kila en ni wakati nyaka Nyaka in iwuon Ni lazima wewe emondo idwar. ndio utafute. Amen. Amen.